nyaka bendi ensure ni you are above bar. Ma bedo ni kanyo is not only ni in ng'ama miyo. Bedo ni kanyo ningo bed ni kelo lokruok makata kopo ni ya kanyo ji ok regret ni kata noyier ng'ama dichuo. Man miyo ni neno kata nyoro kane Sifuna Nyengeko gimoro kanyo ni pile pile chutho ka ji odhi ka penjo ni gidwa piem kod Millie Odhiambo. Openjo gi ni be in ng'ama miyo. Qualification is not just being a woman. Qualification ing'iyo deeply ni ere gimikelo e mesa. To gimikelo e mesa in development. To mano e legacy maka uono wan paro go Phoebe Asiyo. Nyocha neno sigana moro ma igolo yo karachuonyo kocha kaka no empower mine ma e gwenge. Koro though ni no empower kata ji e national level, but kata e gwenge kacha neno ka no empower joma mine. The last thing madwa wacho ni sani pod wan gi gender crisis e National Assembly. Kanyalo bedo rapar maber, wabedie gi legal framework, kata wabedie gi a way ma the affirmative action, kata the third gender rule, nyalo bedo achieved in the National Assembly in honor of Phoebe Asiyo. But mogik adwa kao kuyo na makende mar chiwo ni anyuola mar Phoebe Asiyo, sana to wuode mang'eyo ma tiyo Victory Farm, the Chief Development Officer Sisa Asiyo. No mi aneno Mama Phoebe Asiyo, I think 2 years ago, kanegi biro Victoria Sands Lodge. And I had a brief interaction with Phoebe Asiyo. Kora agoyo mos sana ne familia, agoyo mos sana ne jo Homa Bay County te, kenda agoyo mos ne jo Kenya mowinjo mama marauma. Erokamano ahinya wakili Peter Simba Wasaga. Kama chajo kono mujangu nani giwendo maradeko kinyuma kawuono, Winnie Mireri. Wakili kendo jakom mano mar LSK Southwest branch. Winnie, oyaure ken Kilgori sucho yo machal nade. Kinyuma kawono wasachako twa kendo dana winj pachi kotenore kod nindo mano mar Mama Phoebe Asiyo mabende weekend machomo ne bedo kata kiketo kariyo mare mogik. Oyaure Cleophas aneno ka wawito maduong' ahinya oting'o mine malo okelo maendeleo hawa omiyowa chir mar wuoyo kuom mano I will join the family gi members mag Homa Bay County timo wach makende kuom nindo mar Phoebe Asiyo. Erokamano ahinya Winnie Mireri. Watemo loso duondi kendo wawinji kanyo kod ote mar chope makare ang' wayud thuolo mar duoweri bende mondo warang kama okang' machielo bedo kae ka waluwo nyokoro mo jwang' kama chielo ka wadane mondo mwachak twak ayanga ka waloko tanga kendo wuok kanyo alam ne ringre kendo rapar mar Mama Phoebe Asiyo wadane mondo mi warang twak mabedo chako godo kawuono kae ka warango winjruok e kind ODM kod UDA. Kanya ngeni nitiere graphics ma dhido thuolo mar neno kanya chiel ka chiel kanyo ka otenore kod winjruok mano mar ODM kod UDA mano ka wantiere kod kanya chiel ka chiel. Jatend piny Kenya William Ruto kod ogaye mar ODM Raila Odinga ochuogo komiti mano madhi tayo chenro mago mag neno ni oketi e tim winjruok mane obedo e kind ODM kod UDA mano e report no mano mar NADCO. Report no wacho kabana nyokoro mojo ina no kanyo kin jotelo mantiere otele kanyo kod Agnes Zani kaka jakom mare ni kod jokanyo mamoko kaka jonon weche mag siasa kod kuonde mbui mano Gabriel Oguda, Fatuma Ibrahim jalonye weche mag riek ni mag siasa kod telo, Kevin Kiarie kod jalonye weche mag telo Javas Bigambo mano kama gintiere kanya chiel kachela pudno ni kod ting mar neno ni oketi e tim agenda mag winjruok makamano kaka keto e tim report NADCO jiwo kenge mag loch gwenge kod thiro timbe mago mag rocho ratich oganda jiwo kenge mag fuongo pek mar gope mano ma onuro Kenya e kind weche mamoko. Romo margi ma okwongo dhi bedo tarik 18 dweni mano mar 8 ka report gibiro bedo go kanje ka gipedho ne jotelo ariyogo bang' dweche ariyo mano dweche ariyo ka dweche ariyo gibedo kanyo ka gichiwo gi e yo machalo kamano. Mae kama wachni nitie chiel ka chiel ma biro
diponi ma biro kaluwore kod liet ma jagoro mar ODM ne okelo kaluwore kod winjruok manoketi to oketgi e tim. Mano jagoro mar ODM mabende jagoro mari Mheshimiwa Tom Odege mano waloso kuom Edwin Sifuna. Diponi liet ni momiyo jatend piny Kenya kod ogaye mar ODM Raila Odinga ochopo okang' makama. Ok apar nikech sama ne jogo bedo andike ma giwinjore ni nitie weche monego lu kata non ni otimore kare, mano ne achiel kuom gik manomiyo ji obedo kanyakla. Koro ber manie en ni kaka nondikgi no nyaka non gi mane ni gidhi kare. Koro sane ma paro nochopo, ok ni samoro dipuka koko moro mukele kata ga dipondi koko mar jagore mukele bendo kang no bed makosa nikech kane ji obedo winjruok onego bed ni gik ma ji winjorego otim kendo jopiny oneno nikech koko timgi samoro kata wadhi nyaka 2027 pod ber moro mwanyalo bedo godo onge nikech gik manofweny ni samoro kelo tungni kindwa kata kelo tungni ne jopiny ok onon molur ndachgi mong'e ni gigo gik nang'o tere kaka wanyalo losogi. Koro miyo an bedo ni jogo noromo ma oyiero jok manyalo ng'iyo gino gima nyalo kwayo en omi jogo thuolo kendo support mondo mi bed ni gik manofweny ni kelo chandruok olosi kendo jopiny oneno ber kokalo kuomgi. Bende paro ni en mana moro ma poritira tera bathe moko chomo yo ni mar nadgo nitie gi jogi manitiere jo UDA kod jo ODM banitiere kata jo Azimio e kindego pogruok ma mano dhi bedo kod ma koso nikech winjruok osetore e kind jo Azimio ka koro ODM modong' kende chenro ma kamae. Mana dieri nikech ing'eni wachiko siasa kata ibino ka ng'eny jok mano bedo e komiti mar NADCO no ng'eny gi koro ng'iyo gima biro 2027 ma ji dhi chung'eni. Koro kinyal trust gi tiye document nikech gimanyo kaka yom nyalo bedo sirkal mondo gilok sirkal nikech siasa mane siasa. Koro sani kidwaro ber to kinyal keto ng'ama manyo rach mondo yombi kata mondo donje sirkal. Koro nyaka imany mana jok ma neno neutral matin ema nyalo dhi nyime gi gima chalo kamano mondo mi otime. But sani jok mosechako campaign sani kaka mineno ni Amerika gini ka onge gima nyalo miye maber manyalo loso ne sirkal matiyo sano nikech odwaro marach mondo mi kinyo gol jok matiyogo. Erokamano ahinya Mheshimiwa Wakili Wasaga. Kaminene achiel kachiel wacho ni en kamugana mathoth nobedo kae kane gigeno kuom report mar NADCO. Kata kamano en moro mochako duogo mede points moko apar kendo winjruok mar ODM kod UDA. Members mochiw kar kae Agnes Zani e kind mamoko Gabriel Oguda eno kanyo nitiere Javas Pigambo e kind ji mamoko mantiere kar kae. Magi jok ma sirkal omiyo ting' mar neno ket gini e tim report bang' dweche ariyo ka dweche ariyo. Ka nitie report mokwongo mano gol gi NADCO mano jogo no beni kete ok en timo tich tere. Cleophas, gimoro moro matimore e siasa ing'iye gi lenses mag siasa to onge gima timore e siasa ni okier. Gimoro amora en well planned, execution mare is also well stated, kaso nitiere a political objective magino dhi achieve. Jo siasa amor nikech wan gi mijumbe mar Tom Odege ang'eni mano gimoko ginyalo admit. They have a way mar wiro rangi their personal interest machal ka gima en public interest kendo mane currency magitiyo godo winning the hearts of electorates mane currency magitiyo godo mar remaining relevant. Ang'o miya wacho kamae 2017 kane handshake obedo gima objective mane bedo fronted gi jok mane gin pro handshake ne gidwa stabilize government kendo ne gidwa chiwo inclusivity kendo with that handshake ne gidwa donjore mondo gine rocho ratiro mosetimore in the past. Nokwaneno mano nyaka 2022. Bang' 2022 Ruto gi Lange nobiro ni gidwa keto malo jo hustlers kendo gidwa ng'iyo historical injustices kendo gidwa neno ni onge gima iluongo ni dynasty. Mane giwacho ni gikawo Mama Mboga to mano again ideally after election it became just pee manie pipe maonge kumano tere ma jok mane siro jo hustlers koro makore ndigi kendo girakore nyowuoyo. Kendo ng'at mane wacho ni
sirikal onge pesa koro ema ochung' tung' mosuo kawacho ni sirikal ne nigi pesa. Mano nyiso hypocrisy. The third, ka koro weche tek, NADCO nobedo formed. Ma NADCO ni kane bedo formed, gibiro gi 10-point agenda. Kalonzo ne nitiere ka as a co-chairman kachiel kod nyawadgi Kimani Ichung'wa. Ne gibiro gi the NADCO report, ma there was a lot of optimism, ma ndalogo ting'o sufrieche norumo. Mane ji go e wich. Ma wach ni wamiyo government sometimes mondo ne ka NADCO report ni bedo implemented. Nyaka kawuono onge report, onge substantial implementation mar NADCO report kata achiel. March 2025 kane Raila osemosore Prime Minister machon Raila osemosore kod President Masani, bende ne gibiro kod another broad-based government magichiwo 10-point agenda. Ne gichiwo agenda maber magiwacho ni one of the things ma ne gidhi ng'iyo, ne gidhi ensure ni human rights violation mosetimore in the past dhi bedo corrected, abductions dhi bedo stopped. There are so many things mane nie kanyo. Aya sani bende koro wachako bedo gi another team ma bende chako ng'iyo the same thing. Ochalo kaka sheria, kati los mana sheria 100 kata 80 kata adi. So long as there is no political good manners and there is no adherence to the constitution. One gimore Article 10, mawacho ni there is need of transparency, the national values, principles of governance. So long as ni okwanyal bedo transparent, so long as ni we cannot be accountable gi public funds momiwa, so long as ni we cannot account for deaths, so long as ni we cannot come out to answer questions mag public finances mabedo michamo pile pile. Nyoro ni neno kata mbom mano muche e-Citizen gigi, so long as ni okwanyal bedo gi institutional frameworks maber mar prosecuting jok moyud culpable mar committing economic crimes, mar abductions, kata ka okwanyal bedo gi oversight by the National Assembly ma ok ni omuony gi sirikal gi government ma ginyalo timo tijgi mar oversight legislation, kendo ginyalo timo tich maber kaka katibo chiwo, kati los mana NADCO apar, kati bed mana gi committees adi, pod wabro duogo mana kacha nikech politics tiere constants ariyo. Politics king a political crisis to come up with a solution to politics nigi two main things: constant betrayal, osiepni makawuono kiny ne bed jasiki mangita gidel kiny, kendo jasiki mangita gidel kiny makawuono bro bedo osiepni akoro sani joluo ema koro oyie thone sirikand Ruto ni, makata kiwacha ni Ruto rach to ena ng'at ma ng'ato nyalo kawo kata kidi ma goyi godo nikech ang'o? Nikech sirikand ni koro bernegi nyowuoyo. Ang'o miyo sirikand ni bernegi? Nikech sani koro jogi ni atimore ni iye. Koro politics is about interest, and kata neno committee mobedo formed kani, it's just about the interest of politicians. But even as it serves the interest of politicians, wadwa kwayo jowa ni sama gima osewacho in the past, ni sama koro koth sani chweni, wan bende koro wakomie mondo jowa oyudie gimoro maginyalo makorego, maka kiny koth chung kata ka kiny pirumo, to wan gi gik moko mono seketi akiba tangi opong, wan gi gik moko mwanyalo kwano ni notimore. Other than that, kata form mana committees adi pod wabro duogo mana ka kendo next year ka nigitiere committee moro manono gima committee ne otimo, committee ne nono gima NADCO notimo, NADCO ne nono broad based, gino bro dhia nyaka ne cho 2007, and that is not what we want as a country. Wacho ni kanye kama oganda okdwa bedo kanyo kaluwe adani alok twak ang'eni anga yudo thuolo mar winjo paro mar Winnie Mireri mano ka entiere Kilgoris, to sala ne ka wuok e wach mar ODM kod UDA nitie wach ma darango karkana ten wach matimore Siaya. Josiaya nyakoro mujangolo paro mopogore opogore, penjo magipenjo kani governor gini kanye, Governor James Orengo paro sibiro mopogore opogore ma bende gibedo kacha ka gidhiro kendo gitemo rango ni ka adieri gido duoko. Jalup gavana bedo sewuok mar kwayo ng'uono kendo wacho kanyo ni ero bed piny mondo mi oriwgi kama gintie achiel kachiel. Mano wacho kanyo oduolo duogo ti koso ok mi tich gi gavana wawinja ni gima giwacho kaunti ma Siaya to bang'e achako kod Winnie Mireri ka entiere Kilgoris. Sani wawinja ne ma pach jodak ma Siaya.
adwa nakwa watchdog mar county Siaya, our Senate, Dr. Oburu Odinga. Oyie obedie gi jogi piny kaka leader wa mondo ket jogi together mondo jogi otine jo Siaya. Chik mar Kenya oyie ni ka president onge to deputy ne nyalo act kare. So wakwayo duol denge mondo oduog obed no office mondo otine jo Siaya kaka ne gikwa jo Siaya residents kura. Kaka nwago ne gikura giduog gitinwa ne gi promise jo Siaya ni gibiro tiyo together. Higni 5 pok orumo. Konyalo bedo kaka deputy governor to duog with immediate effect. Kan wacho no nyalo duogo kaka deputy mondo ta Siaya county. Wan kaka jo Siaya wadware mondo gibi gikonyre governor nikech an vote na vote because of Oduol. Naneno picha mare vote. Ok na vote nikech norengo. An kana vote na vote because of Oduol. Kana neno koket picha gi together as a team. And mane mi vote na nodhi ne orengo direct. Kalure need mara na dwaro Oduol eme na vote ne orengo. Duog mondo utinwa nikech msara mochamono mano tax marwa mwagolo. Kakoro en Nairobi to wan kae to kuti. Mano gima ok wanyal yie. Wadwaro ni mondo bi gitigo rengo together mondo gik moko dhi kare nikech wan ok wane gima omiyo chamo misara. Kuna gima omiyo chamo misara en Nairobi duogo ti dala. Winnie Mireri kaja kama nado wachake siasa magore Siaya. Jo Siaya penjo ni governor gini kanye deputy koro ni Nairobi wacho ni duogo dala mondo mi oti. Wach mantimore county ma Siaya gine kama governor mar gintiere. Ka poro nitiere fuok onego bed ni dino fuok ma kamano yo machal nade Winnie. Cleophas katiba ne wago kura 2010 ma warwako maber to katiba miyo wa thuolo kendo miyo wa chik ma wacho ni ka governor onge to deputy governor donjo to dino fuok manitiere to ka deputy governor onge to speaker nyalo kao bedo acting governor. Jo Siaya winjo ka ywagi wacho ni governor onge. Ok ginyisowa ni onge yo mane. Ok ginyisowa ni onge ni en absent. Koso onge ni ok onyal tiyo tich. Koso onge yo mane. Katiba article 182 kisomo gi article 179 ema miyowa gima onego watim koponi governor onge. Koponi governor onge to nego deputy governor obedo kanyo kuom ndalo 60. Bang'e no to koro bedo decided ka by election nyalo timore koponi ok onyal duogo e tich. Koro situation mantiere Siaya, jo Siaya wacho ni governor onge, deputy governor be ni Nairobi. Manyiso ni gionge te. Koro manyiso ni speaker nyalo kao kendo dhi mbele gi tich. To koponi deputy governor nitie to governor ema onge, then it means to deputy governor onego bedni kao tich kendo dhi godo mbele. To Cleophas nitiere complaints ibiro yudo ni complaint deputy governor wacho ni governor ok nie tich kaka awinjo kiwacho no. Chik bing'e ni nitiere mandikore to nitie exceptions to nitie be kuma wakale kaka wano kinde nitie kuma inyalo yudo ni ikal god kata ka wacho yudi kore nyalo tetea. Iyudo ka County Government Act miyo governor powers. To e kinde thuolo ma miyo governor powers nitie gik manyalo timo within his own powers, nitie gik moko nyalo timo. To iyudo ka tich monego bed no miyo deputy governor. Section 31D wacho ni section 32 wacho ni he may. Ing'eni kiwacho ni he may to mano nyiso ni ok ochuno. Ko wacho ni shall to wacho ni mano chuno or will. Lakini section 32 mar County Government Act wacho ni governor nyalo mana, manyiso ni may, miyo deputy governor tich. To kiduogo kendo section 31D mar County Government Act to wacho ni governor ni still en gi powers mar decide as is necessary kaka
tich mar county onego pangre. Koro powers nego, would it be that ni powers nego emotiyo godo mondo mi ng'ama chielo tich mondo ket deputy governor tenge? Maybe samoro kaka jo Siaya wacho ni deputy governor be ni Nairobi, governor oneno ni deputy governor onge, koro delegate the work to the speaker. Erokamano. Iwacho ni ka en penjo mathoth mawuok e county ni governor ka onge to wachomo kama chal nade. Midhiero momako jo county ma Siaya ni ai county ma Migori Mheshimiwa Tom Odege. Irange yo machal nade kama orengo koro ka onge to jalupne Nairobi jo mane Siaya dwa ni oduogi mondo mi oti fuok ma kama. Keto jok ma imiyo services e yo keto gi kanye. Gima nyaka kuongo yiere ni orengo en dhano and kaka orengo dhano kaka an kata in ng'ato nyalo bedo gi del malit ma mano ok en makosa kupo ni ng'ama jatelo bedo gi del malit en gima normal ng'ata kata mangima ma nigi remo nyalo bedo matuo to kugik e telo ma Siaya sani to anyalo wacho ni ok onego bed ni jo Siaya complain ni nitie problem kata nitie vacancy. Nikech aparo ni orengo nok ti kende, wan ga team monego bed ni tiyo Siaya. Deputy mar orengo to konego many excuse kuom ng'ato nikech en office en onego bed ni kose chich ni jopiny dwa chako manyo kuma jotelo nitie, onego bed ni yude office ma Siaya nikech pok no resign. Wan be pok waneno kuma oriembe physically, koro onego dhi ma gima onego bed ni wa handle sani en ni odhi office to jomoko dinone. To kapok odhi office ma ng'ato dinone motame donjo office, taparo ni gisamo wuoye sani ni to en emo cause the crisis. Ko wacho no sedinne gino wacho no chopo kanyo yudo ka chuo ma kore gi dongo chuogo nodwa ni sama idino ni ng'ama ja siasa onego bed ni jofwambo umbe ukete ma jopiny oneno, onge ng'ama idino ne ma ja siasa ma jofwambo ok ne. Koro odog odhi obed ofise mondo vacuum machalo kamano bed maonge. To kata ka owek mano, kata ka wawe deputy, the county assembly nitie mobedo headed gi speaker monego bed ni pod oversight magi make sure ni everything ma Siaya dhi nyime. Wan nyaka gi county secretary, wan gi all chief officers and CECs. Ok onego bed ni jo Siaya yuago service ka complete office nitie ma jogo te jomo kwano gi nitie. Orengo ng'ata chielo ok nyal miyo services ma Siaya chung. Nitie ji mani office, nitie jok mano yier, nitie assembly, gitine jo Siaya, giwek miyo jo Siaya feel lonely. Erokamano. Wakili Saga, irange gi wang' mane nikech wacho ni sani ka gintiere ka jo mani piny ema wacho nade ni governor onge mar governor onego kel fuok moro amora. Mokwongo, I'm a little bit disappointed by the way and the manner in which the absence of the governor will be treated. Position mar governor is a public body, and Article 35 of the Constitution omiyo every citizen the right mar ng'eyo gima timore ata the right to access information regarding any matter, including the whereabouts of their governor. It is and gima rach ni for a very long time pok wayudo concrete information manyaka the lack of concrete information ni miyo koro gik mang'eny timore. Iyudo ka there have been so many rumors on the social media. Moro no wacho ni there is a resignation mar the deputy governor, mar governor. Ntiere moro be mano wacho ni akeni governor no dhi ochama kena ng'o State House. Moko be wacho ni governor is in critical health condition. The public, especially the electorates ma Siaya, gin gi ratiro mar ng'eyo ni governor margi ni kanye. Not as okay kaka gimoro magimiyo gi amiya nikech koro nyal kwayo, but it is a right monego ging'e. Nikech ing'e ni Cleophas gima miyo kata weche matimore minya yudo ni oma kata ng'ato juok e gwenge. Iyudo ni gimoro ng'ato ling', to ka ng'ato ling' to ng'ato wacho wach moro, tipo mana ka odhi omonj dala ng'ato ni ine minego ng'ane, to kiny kisenego ng'ani to ng'at mane wacho ni onegni wuok, koro ang'o monego tim?
nikech sani neno ka ji nowacho weche mang'eny e mbui ma amounts to public incitement. In seche ma koro condense kata seche ma consume that information, so there is no concrete information, where does that leave you? Koro on that aspect, I think the governor should be held accountable for that. Ka en tuo mang'eni dhano be ringruok dondore, it ought to have been communicated. Inyalo paro ni gino notimore e county ma Nakuru, mane governor obedo absent for a very long time. It warranted a petition. Koka governor nowacho ni she went to nodhi konyore abroad. The public deserves to know, because the moment you are elected into a public office, it ceases to be your own. You become the public's, and you are subject to the public scrutiny. Having said that, nyakabekoro chakwangiane the role of county deputy governors. Okoningo bedni en position moro ma you are serving at the mercy of the deputy governor. The constitution should be very clear, and the laws ma govern the roles of a deputy governor, then they should be tightened, so that deputy governor okodhi adhiya kanyo nikech governor emoyie, nikech ji ariyogi noyier otika diwa, noyier gi otika achiel. Mane gimi ineno ka deputy governors osebedo saboteurs, girita rita mondo gimoro tim governor, mondo timri nade, mondo ketgi, mondo yudo kaka, for example, Mutuma no abscond duty for a very long time, and after the impeachment of the governor, without any understanding matimore county government, ene makoro dikele ni obedo ang'owa, obedo governor. The same thing neno Kagure, ndalo mane Mike movie Sonko bedo othichoko, en ng'ama user sabotua, he didn't understand, Sonko no sideline, but kakoro wecho sebedo matek ne Sonko, this new governor comes in, ene governor, iyudo ka gini rocho ratiro. Otimore nyaka Waititu, Nyoro came out from nowhere, obiro kanyo, koro ene makoro dwa run governor, he had no clue whatever was going on. The same thing, Saniko po gimoro notimore governor, as much as nijo ntire quarters moko moknyal yero Oduol Denge. Oduol Denge will assume that position, nikech there is no resignation from Oduol Denge. And iye gigima mjumbe manyatike wacho. Ni the deputy governor nigi avenues monyalo address go frustrations. Number chiel, onyalo write a complaint. Kata onyalo seek judicial review a court. To kaneno katamre gi nono nikech ochamo salary mar jopiny, and salary mar jopiny no nyaka be ni you account for it by working. And during that time osebedo ka in Nairobi ka, then who performs his role, then why does he get salary? So embe dwa ber kwa neno steps mosekao mar ng'iyo ni the frustrations ma allegedly bedo cost gi governor James Orengo bedo addressed appropriately. Kaoneno katek, then they can do the unthinkable, kata what most leaders don't do, mar resigning, so that you do not wait for an opportunity ma the governor is incapacitated. There is need mar deputy governor doketich maramoja. There is also need mar a truce between the two leaders and the county of Siaya, so that wange need there is a deputy governor who has given functions. Katakuka giwinjiregi governor, but he has a function, Mao report to the office every day, and there is a delegation. Lastly, nineno gimanoti more watch mar deputy president Rigathi Gachagua. To nineno interpretation mar court. Gimomio a deputy president nokdwa kata mondo bed maonge for a moment. Mane gimino ka Justice Murima Gini no ringo mar lifting the order, the preservatory order, mane ba the swearing in of Kindiki. Kagi wachoni back in the days, the deputy governor ne en kaka president, ne kaka assistant, mane nyalo bedo assigned roles gi the governor, and he was serving at the governor's mercy, kata the president's mercy, I mean. President ne nyalo fire kaka nodwaro. But in the new political dispensation, in the new 2010 constitution, the two are elected as one, and they have distinct roles. You are a principal assistant of the governor. So the governor should give you responsibilities, Magatimo, and that position is very critical.
any absence kata any vacuum should be filled with immediate effect. Koro I support ni there should be a truce, there should be a conversation around that. Mondo the deputy governor Dogetich, the governor Bende should also improve on his communication, knowing that this is a public body. Kantiere watch mora, it should be clearly communicated to the public to avoid any rumors which can incite the public. Ero kama na nyaki aka wini mireri winja sana chal kachal sane wacho ni ero uko kumatini kama entiere karkanyo Mheshimiwa Tom Odege kamite kapoka dhi ruini fuok makamae dipo ne diere nyalo wacho ni tudruok makare kod jopiny kalore kod apis makamae ma James Orengo mako okosebedo makare wane kata pinje ma ok waka kuom ranyisi kane Biden oneno ka gima ringruok mare ok ni kare nowuok e lela to wacho ni oyo an gi makama madhi mbele e press mare mar jo White House to loso e yo makamano lemo ma Orengo mako gilemo ma jotelo mapinye mamoko bende osebedo ka omako wacho ni gin jok ma tayo sirikende mopogore mare mar kor gwenge mar loch gwenge kama entiere dipo ni kanyo bende remo senene koso gin joge mag jotudruok ing'eni kogike wach mar tuo biro dwaro his own personal intervention mondo wuogo wach gima dhi nyime en owuon the office cannot come in mondo wuoe wach mar tuo ng'ato chiko kuyienegi in owuon in eminyalo disclose gima timi ibiro nwang'o ni kata na kidhi hospital kata na medical records muthiedhigo kata daktari ok nyal golo report no oko unless ni onwang'o direct permission from you ing'ama tuo no koro the gap mosebedo ma wawuoe sani ni adieri manitie ni ng'ama osekete mogik at this level then governor himself kichon nigo bed ni osewuok publicly mowuoyo kata kano kuwuo directly onigo bed ni ose instruct the office e gima the office onigo kon the public kama yie gi wakili ka en ni the public ni right to know nikech negi gone mbulu ka gimanyo services kuome to giyude nyaka gipenj kuma entie kama entie no gin gi right mar ng'eyo kuma entie no kuran kipenja tanyalo wacho kopo ni James winjo kama entie to ningo tie kan saati manisiaya by wacho kuma entie wacho gima timore kato nyalo kata na wacho ni services dhi nyime kata manomol kato joka dhi bedo gi confidence ni governor mar ginitie to speculation ni to kamedo dhi mabor nikech neno giko koro temo wuok sani mang'eny ma kelo koro miyo ji ng'eyo the rifts mosebedo seagi wuok mana nikech pok wuoyo de bende osewuoyo ne bro miyo kata jok modong office ka bende strength nikech ng'eni ka governor ok wuoyo gi kaka governor so gitiyo joma giyiere tich ka tiyo negi ka ng'ama itiyo ne pok wuoyo ing'eni samoro inyalo paro ni timo mana makosa koro ok ginyal bedo gi freedom mar timo gik moko mang'eny monego bed ni timore county koro an kipenja tanyalo duoko gini kuom governor himself mondo odeclare kuma entie odeclare condition ma entie ka to give way forward kamoro amora ma entie mondo tijno dhi nyime ineno kata na governor marwa ma Kisumu onge sama nyong'o osedhi weche mag medication ma ji kia onge nyong'o made it public ba ji ong'eyo makata sani winjo ni nyong'o ndo idho ndego dhi America kata clinic ji people just aware onge ng'ama is bothered about it to deputy ni new appease tiyo onge ng'ama is bothered about it but gima nadwa kono deputy governor ma Siaya o come out obed office oti kotame bed office otiyo ji te biro neno to onge kaka inyalo yuagori ni idwaro truce ka gi Nairobi odhi office odhi oti joka noyiere ma kiwinjo ng'acha wacho ni ne oneno picha ne balote nomiyo ombulu ng'acha nigi confidence in him odhi kacha dhi lorne dhot wan gi ways te kata party wan go ka party will intervene wan kata gi governors of government ka naso government will intervene wan kata gi elders masia will intervene to onge intervention bi timni kibede odi Nairobi onge aya erokamano ahinya Mheshimiwa Tom Odege ayudo wach mogik kawuok Mwini mireri wach Siaya ni gima dipo ni timre kar kae ma en apis mar jalup governor ma bende osekono ka mondo mi oduogo ti jo Siaya wacho ni duogi ti kama entiere kar ka ponono ma en tich moro mnyalo work from home Winnie tich makama samoro time remotely to wakia en weche ma covid nokelo gik mathoth nyaka mantiere kar ka luoro ma entiere godo mar dhi tiyo e apis ma Siaya
Cleopas, onge kaka inyalo tiyo tich mar deputy governor when you are away from home. Jo Siaya nochiew gokinyi modhi mogo kura ka koyo chamogi sa 11, sa 12 to tich any county. Tich ok timre Nairobi. It is not a national government work. En tich mar county government. Koro ka deputy governor nyalo bedo ni en Nairobi, to owacho ni da governor ma Siaya onge, koro ok ong'e gimonego bed notimo. Mano makosa maduong' mokwongo. Gima bro wacho kendo bro agree gi mbunge kowacho niya, pod nitiere ok wang'eyo gima timre. The governor pok obiro wachonwa ni gimomiyo ok wanene en kama. Nikech chik wacho mana ni nitiere gik monego bed ni luwo kopo ni governor wa God forbid otho, number 1. Number 2, ko resign. Pok wawinjo ka governor orego wacho no resign. Number 3, pok wawinjo ka governor wacho ni no make kendo notweye dweche 12 kadhi mbele. Kendo pok wawinjo ka governor obedo impeached. Manyiso ni according to him, pod en office, tich pod onego bed ni tiyore. Kopo no onge, deputy governor onego bed ni nie office. To pok omiwa formal communication monyisowa ni en kama otuo, ok onyal bede office, ok onyal dhi mbele gi tijni kata o resign. Mago speculations ma wan go. Koro there is some kind of cloud moumo the truth of the matter. So I would also say that onego bed maber ka wawinjo kuom governor mondo wachuna ni position ne en ma kama. But in the meantime, deputy governor ok onego bed ni work from Nairobi. Sani onego bed ni en Siaya otiyo. To do bed ni en Siaya otiyo, do ng'e kata ni wach governor ni en nade. En madikoro kata o brief wa onyiso wa ni en kama. Mano kamano. Erokamano ahinya. Iwacho ni en paro mopogore opogore mamedo donjo, kendo ripode mathoth bende biro nwa kawuok e kaunti mano ma Siaya, kendo wabedo kar ka mar mondo mi wakoni nyakwara moge jwang' kama intiere, kendo chenro mopogore opogore mabende wamedo mana luwo ne odiochieng'ni ma kawuono. Gi oganda mathoth mamedo golo pachgi ka dong' gi thuolo dakika 4 kapok wakawo yueyo masani mar mondo mi ang' waduog warang weche moko madito. Wadong' ka gi weche ariyo ma iwacho ni en chudo moko ma ichich ni nitiere, chudo makelo chich e mbui mar eCitizen. Iwacho ni ponono kanyo nitiere rot machielo mano mar mibadhi kod asoya ma pod okwako pacho kae ahinya wechegi mago mag mibadhi e kor gwenge kata telo mag counties mopogore opogore. Nitiere ote madonjo kar ka kalane kuom gi 2-3 moko mantie kaka to bang'e thuolo mar Sodo Moses Ogundo mawacho ni nitiere kar ka nitiere Migori oluwo wa achiel kachiel e chenro kar ka. Erokamano. Vincent Kajomo neno ka nitiere North Gemrai sub location in North Nyakach ward. Erokamano nya kuom kete kar ka Vincent Kajomo. Jabez Otado wacho no yawre timru piny. Machelo David Apollo wacho ni oyawre amor gi twako kiny ma kawuono no ka nitiere North Kadem ward Nyatie constituency. Chota most meshma Honorable Tom Odege kanie stu kar kanyo oyudo ote mari MC Oriama wacho ni oluwo chenro ka nitiere kar ka nitiere Nyatike wacho kanyo ni gote Mwesh jogi nitiere kar ka achiel kachiel. The Big Dog mano nyinge moketo kati mbui mar Facebook wacho ni luwo chenro kar ka achiel kachiel. Paro mag jo Siaya bende medo mana donjo kar ka achiel kachiel. Ka mokwongo mano madonjo kawuok e posta moket kacha e mbui wacho kar kanyo ni arito ni chenro kendo ma Peter Jaoko wuod Achidi ka en Migori County moro kae ondiko kani Pius Omudho en ondiko mana one time siku zote, kiani tam 1 oselor koso gine tam 2 donji ikre ni tam 3 mano ma skunde miyawo mbele ka achiel kachiel. Nitie malongo ka nitiere ka Magambo Kangeso Rongo Migori County wacho ni ma Kambona Jang'olo moja. Aya, erokamano nyaka mi nitiere kar kae. E thuolo nyakura mo jodano wakaw yo masani ka aduogo ka kod twak mano mar mbui mar eCitizen kod mamoko mapod nitiere kar kae. Wakili Mireri Winnie ang'ini ang' waduogo ka mondo mi kwa tieko kodi e wachni ang' wabedi thuolo mondo mi idonje doho kwa kanyo sa 2 kochopo mondo wawe idonji to wada winjo pachi kotone kod weche ariyo mag mibadhi mantiere kar ka mapod odong' ka achiel kachiel ka to bang'e waduogo kik idhi mabor.
Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no ne en winyo mayot. Sama nodhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watire wadhi gone dala. Koro atelo gi le to gi gweno. 111 Lu chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Mondo yud skiza tune mar wendni di mana star 812 star 784 hash to ise mana yude. Ramogi TV ene od joweri duto te. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Mobilize kalere te ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi mopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuom. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Sayudo nyudo ni kelo nyako chia cholokore nyeje lunga ni sandi nango nyako chia ni giere kondo jalo siko kachandi gimo nyako chia utemo kakano. Chakre dho nam lulwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Ich lach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Negin sigendni lakini aningeni samini bazuma najichwadi tu. Nyiseche mag thum mane oda. Mimi nalo jambo la nisombo wa akili. Wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Ole ne ni chiega to jonyuol ne jolemo kabisa. Koro ne onge dwani to monyo nyargi. Koro nobi mo maya olega. Ng'e wende, weche mopondo kod chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa.
atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'ejo thumbewa. Tich Abich, Sari Okinyi, kik bai. Nyakura mo jong machini kino ntiere karka tielo mar ariyo cheno mar piny dhi nyime ka wan ka gi twak ariyo ma dito to giduto giluorore weche maga mibadhi achiel kachiel mana kama gintiere karka nyakura mo jwang kendo kama ntiere ka wadhi thuolo mar winja ne gik mathoth matimore alwora karka e cheno ni mar rupiny kama mokwongo kada no winja ne sigana ka kotone kod mibadhi mantiere e mbui mar eCitizen kato bang'e waduoka mondo watwak kode achiel kachiel chich ei eCitizen. E rameny mare ma wang'ni, wang' dede mag apis Auditor General Nancy Gathungu obedo gi to ewi chudo mag omenda maromo bilion 11 mane ochwal ne kembe mopogore opogore kokalo e chenro mar chudo mar eCitizen. I'm Deputy Auditor General. Yes. E report margi e nyim komiti mar od bura mang'iyo ka sirikal tiyo gi omenda mag jopiny, riside mag omenda maromo bilion 2.6 ne ochul ne kembe maonge e bwo chenro mar PesaFlow matayo chudo e mbui mar eCitizen. The total payment as at 30th of June 2024 amounted to 492 million and USD 414,000 using approximate figures. This amount was paid to a company called or named Electronic Citizen Solutions Limited, which was not party to the agreement. Hiko mar ganario gi 24 migawo mar omenda ne orem pedho ranyisi manyiso ka ne gichoko omenda maromo milion 35. E higa mar 2024 bende, sirikal ne ochulo kambi mong'ere ka Electronic Citizen Solutions Limited omenda maromo bilion 7.5 mar tayo chenro mag eCitizen, kata odoko ni kambino onge winjruok mar kambi mar Webmasters. E komachielo, accounts mag bengi mar Equity mane tayo chenro mar eCitizen nen kod riside mag omenda maromo milion 48 kowuok e account ma ok nyal yangore. It was established that the Equity Bank statement for the eCitizen collection account had receipts amounting to 68 million and USD 48 million from undisclosed amount named PesaFlow. Ler makamago omiyo jokanyo mag komitino motelne kod jaod bura mabutere Tindi Mwale ng'ado gi dwol achiel ni chenro mar eCitizen en kuku maduong' mar mibadhi. This eCitizen is not supposed to be operational. From these findings of this audit, we are staring at a monumental scandal. Kata kamano, kambi mar Webmasters e twak margi kod Citizen Digital dweche ariyo mokalo ne olero ni pesa magijuogo joma tiyo kod eCitizen er matayo chenro mag mbuino. For you as a citizen to achieve a service on eCitizen, you will probably use your M-Pesa phone and you will pay for a service. So if a service is worth 1,000 shillings, let's say you're paying for a certificate of good conduct, you will most likely pay 1,070 shillings or 1,080 shillings. This is how that 1,080 shillings is. The 1,000 shillings will be government money for the certificate of good conduct. The 50 shillings would be the convenience money that has been charged as software as a service. This is to run the payment gateway, to make sure that you've gotten notifications on your phone, and to maintain the system. Komiti mar od bura mochung'ne ng'iyo ka sirikal tiyo kod omenda mag jopiny PAC koro oluongo jotend migepe adek, jatend migawo mar omenda John Mbadi, jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen kod nyawadgi maloy manyasani William Kabogo mondo chop e nyimgi mar chiwo ler malong'o ewi ong'weng'o masani oliero ewi chenro mar eCitizen. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Kao report mono kelo kanyo kod Chris Owino en thuolo ma da tura chiel kachiel kod jod bura manyatike mano gode studio ka okinyi ma kawuono to modege ka diponi en moro miwacho ni rango bugu machielo ma diponi kao weche mag mibadhi kene rot moro ma sirikal diponi wete pesa moko e yo moro ma ok ni kare iwacho ni accounts moko ntiere chich e igi to mabiro bank ose bedi ka ikono Webmasters miwacho ni jokwa ni korak mar tayo eCitizen
ni mokwongo kae noyudo rakni yo machal nade ang'o momake te maka odhi marach to une munyalo sime to chenro mag sirkal bedo chung' achung'. En gima wich kuot ka Auditor General nyalo fwenyo ni pes jopiny lal to nyaka sama koro jogi ne dhi makoro luonge parliament ni onge report moro amora ma wan go e gima sirkal osetimo about it. Ekech kama revenue mar sirkal dhiye to nitie obanga ma pesa ni lal godo onego bed ni sama ne jogi gike parliament onego bed ni the government kata ministry concerned ne ogik bende kodgi kanyo ka nitie measures moseket in place. Keche gima wuok e wach ni malong'o e-citizen ka chal ni chik malong'o moteno gini malong'o onge. Ochal mana gi sava moro mane ndalo moko wago e koko ma kane en jane Italy koso France e joma nyalo yawe e joma nyalo lore to onge ni contract mobile gi ni ka giseuso go ombulu ginyalo yawo nugodo e Kenya ka. Kurma ka e-citizen bende the developer muchako bedo awarded the contract to ene munyalo yawe to ene munyalo lore to ene mobo kwale. Kuru chal gima wake gima otimo. And anyalo wacho ni Kenya ka wan gi pesa mang'eny. Tabu mwabedo go maduong' e Kenya ka ni pesa wagi pok wabedo gi teko mar siro yo ma pesa gi inyalo rit godo kata ginyalo tiyo makare. Kech king'iyo kabin pesa miwacho ni lal kacha onge tiende kata nwadho manyi loan nikech pesa walal mang'eny moromo timo gik moko mwa manyo loan matino tino kod watimo go Kenya ka tiwe gi opowe odhi adhiya to jok mabo miyo jogi tich be ng'am winj ka complain matino nade be onge. Koro kama idwa nego gwang' kosi nego gweno ochal jogi chal gima ng'ama nomiyo jogi tich ni is part of the problem. Sirikal nyaka nyis jopiny ni gin e yo moro ma ginyalo rito go mwandu mar jopiny to kwa bedre sirikal makata onyis ni obanga ni ka kech Auditor General audit report masani magi ma higni mosekalo manyiso ni gini gima osebedo kadhi nyime ma by now kane jo pak wegini onego bed ni sirikal ose counter ka gikono jopiny gi restore confidence ma jopiny ni magi ma notimore to wasetimo ma makoro magi makoro kutimre sana to ling mar sirkal nyisa ang'o koro ng'ama ging'eyo gimoro ng'ama ong'eyo biro wacho ni sirkal the implementers kata jok no award the tender e joma richo kata gini timore ka ging'eyo nitie obanga moko ma ok onego bed ni koro gik sama ineno mogike nikech Auditor General ok wan go kamna mondo mi complain wan go Auditor General mondo bed ni copin point to correct copin point to correct ok onego bed reduced ni wadamna bed no lament onego bed ni gimoro amora mobiro mo Auditor General osefwenyo ni problem ni ka tika action problem ni ka tika action to kineo gika mineno gikeni makoro no ka Deputy Auditor General is helpless but you report publicly tino ka onge ngama ka report no serious then the rot is too deep. Ka en fuok ma osebedo maduong' ahinya wakili Peter Osaga irangeyo machana ling mar sirkal iwacho ni tut ahinya kata nyalo buogo dhano gima kama idonjo ne bad migawo mantiere sirkal kendo mochung'ne tayo chenro mopogore opogore ma bende omenda makore lach oganda ntiere kar ka iwinjo kanyo gima ne weg webmasters nowacho jok matayo chenro mantiere e-citizen ka ondio omenda moro mimedo ge wiye 1,000 cha maromo siling 80 ma 50 dhinegi nitie 20 moro kanyo machopo negi 30 moro dhi kure kama opogie e pesa gi duto ma omenda mathoth ma jo Kenya golo to gikia ni gi donjo lwetne. Erokamano Cleophas an consumer mar e-citizen kech legal services sani most of the things timore e-citizen ki process immigration idhi e-citizen marriage matters nyaka idhi e-citizen weche mage koro matine ni pesa wa mang'eny kalo e-citizen and e-citizen nigi vendors webmaster mano come up with the e-citizen and king'iyo the historia wasebedo gi partial handover mano timore 2017 that the implementation was not complete. In 2023 after Ruto took over power the zeal in which ne o campaign
Mara services monodonje e-citizen, explaining about any time mitimo transaction e-citizen, nitiere M-Pesa transaction charges. Mago are very standard on, by Safaricom. But on top of the M-Pesa transaction charges, nitiere a convenient fee which is standard, 50 shillings. So these 50 shillings, I listened to Kiprono yesterday, and I've listened to him over time. Mara Temo understand how this system operates. Of course, I know Indian domicile within 3 ministries. Maka, the contract itself with the vendor is held by the Ministry of Interior. The Pesa, Mangeng, all the money is channeled through the Ministry of Finance. And then Kwaduogo, Ministry of ICT. Nitiere legal gaps Mangeng Mwaseneno. Of course, Kwadoke Constitution Article 10, duaro transparency. One give the prudent use of public resources, mabendo uchiwe constitution. There should be a mechanism through which the accountability can be achieved in terms of pesa madonjo a citizen, how they are used, and a report tabled. It could be annually, it could be monthly, because kata the vendors, they always claim that convenience fee. Gimagi wacho about convenience fee no. Ni mano and pesa magi gitiyogo mar chulo weche mag servers, magi chulo their, magi chulo the employees and everything. Because that's why that 50 shillings they negi directly. But that notwithstanding, there is a disparity of a lot of money. We need to be explained to how the 127 million was withdrawn from the pay bill, and to whom was it paid, and in what circumstances. Without that transparency, Cleophas, katibed ni bedo gigi maber machalnade. So long as there is no transparency, so long as there is no accountability, ginoromre kanono. To yaduga wachi gimoro achiel. Ni this e-citizen thing, ingeni Data Protections Act 2019, wacho ni data handlers like be registered. The first thing morning wapenyere is the e-citizen handlers, are they registered? And who is actually now taking care of the data? I mean, which ministries particularly mandated? I know it's ICT. Is the data the citizens paid through e-citizen? Is it protected? Sometimes back nineno that threat ni citizen nobedo act. Mago are some of the issues should be addressed. There is also the fact this thing is operating only on executive orders. There is no legal framework. Mose Keti, ma nyalo monitor. This is how the data is protected. This is how the money flows. This is where it goes, and this is how it is reclaimed. And this is how we can get, because magigin pesa magido pay. And that is one of the ways through which public pays revenue to the government and also gets services. For example, when we register a company, each logi model for par, give me a burial, give a beach, give me convenience feature, pesa no and pesa government. Mateni jo citizen go be mana contracted marti benade mar choke to en pesa government should be accounted for. Koroko chopo kuma pesa government cannot be accounted for. Then what does it tell you? It tells you there is a serious breach. And these breaches okni gitimore ko makosa. Gin gik mobedo well planned and well executed to achieve a certain goal. It's either corruption is very rampant in this country. In Enoka report report on corruption, nyiso kaka the levels of corruption ni malo. But Cleophas gimanyaka wa appreciate. Ni government masani ni tyranny supporting a tech. The moment makatidwa uok need to associate the government, there is a lot of darkness mangenyo cloud this government. Machele ka uono utieko case machelo ni kinyo donje case machelo ni kinyo donje case machelo ni kinyo donje case machelo ni. I think in one of those points should be looked at keenly, especially from ODM side. Mondo jo penya lobe do kodgi confidence is how to fight corruption within the government. Number one, it is actual corruption. It's also budgeted corruption. We need prosecution. This audit queries should not just be suggestions. We want to see prosecutions. We want to see a report. Not ministers, the cabinet secretaries in charge, Interior, ICT, Togi Finance, no bedo someone. They need to give us bit by bit, and without which
I think it's high time we should come out very clearly, especially the National Assembly. They should come out very clearly instead of lamenting. She is shocked. I'm shocked. I can't even talk. She should talk because the law provides me they are to oversight the executive and they are also to make laws. And that is where their failure has been. Watching the role Mario can be shocked. ODM is mentioned. And as an ODM member, I think I have a right to respond. Capo Kadir, wakili Mireri kare. Useni toka kala mwana mwaso. Kama nanya maloko sani kato bangadia Kilgoris. Gima wambe wapenjore kaka MPs mag ODM. Ni angomo miyo ji neno mana ni jo ODM. Emuni gubene gore gi sirikal pile pile. Penjo mibadhi an goro gi sirikal. Iwijo kaka wache, giwacho ni gimo ningo bedi ODM timo. Tango mapukunwa timo. Kako siep sirikal. Ango mapukunwa timo. Sani ka koro wabiro ni mondo me wakel lokruok gi e ot. Mabene wasechako. Mineno kaka komiti moro feyier. Koro wa expect ni onego beno wacho ni koro jo komiti mane ODM oyiero cha gi 10 point agenda gi cha. Gi kasi mondo mibero ne. To koro ok onego bed ni gik maricho te idiro bakum ODM, idiro bakum ODM. To bigini be kinone mos gik idiro kum ODM gi. Kidu ng'elo gi. Tido bak ng'eyo mana joluo. Wan go ganda molo 45 Kenya ka. Ok ochuno ni jaluo ma nyaka thone oganda gi. Ji te ng'ato ka ng'ato nyaka play role mare. Wambe wasetemo ndi. Erokamano. Koro wewa uru wambe wamanye ne jothurwa gibe jothurwa nyalo tiro nade. Kiny no kwan. Aya, erokamano mheshimiwa Tomurega. Then Winnie Mireri. Iwijo kanyo twak mabede osebedo kachiel kachiel. En thuolo mar manyo ne jowa to mibadhi timore e sirikal. Ang'eni bang' machak di twak machielo mar mibadhi mabiro. To matimore e e-Citizen ni. En ang'o mabiro matek mar wacha ni ero. Jok ma kamagi timo tim ma kama omakgi. Pek nitiere kanye. Cleophas, inano kaka Citizen no lando gino. Ne giluonge ni power to loot. Power to loot, omegi powers mar looting. Manyiso ni nitiere gimomiyo gi powers no. It was very intentional. Mheshimiwa wacho ni en wich kuot maduong'. Lakini mara to en wich kuot maduong'. Gimamiya wich kuot maduong' mogik. En ni ka National Treasury nyalo miyo webmaster tich and the other two to onge a written agreement. How come? Mano wich kuot maduong' ne sirikal ma Kenya. Wich kuot maduong' ne oganda mang'eny. Nikech ere kaka e-Citizen ma itiyogo pile. Kaka wakili wacho. Wan gige wate wachako gi e-Citizen. Kwa the lands office e-Citizen. Registration of vehicles e-Citizen. Every other thing, search motor vehicles is Citizen. And these are things mwatimo every other day. There's a lot of money mabedo don't just e-Citizen each and every day. Toka koro pesa mar jopiny eyo mang'eny te duto dhie kuma onge agreement. Ni National Treasury okodonje agreement gi service providers. Idwa chako gi kanye. Kuponi jogo yombo koth gi pesa. Idwa timo nang'o, idwa ywak ne ng'a, idwa bedo wendo ng'a. Number 2, onge kaka ginyalo keto Citizen operate ka onge legal framework. Legal framework ka onge, ka ng'ato odhi gi pesa, ka ng'ato timo makosa, idwa pine down gi which legal profession. It is a very, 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 very dangerous. Mano is a very big failure on part of the government. And it is so shocking. Wakili wacho ni nyaka wachek ni registration of these institutions mawatiyo godo, of these organizations mawatiyo godo. Nitiere pesa manogol a Citizen around 127 million in a day to opogne 2 organizations. One does not exist. Otimne search oyude ka it is not there. Idwa dhi pin down in our pesa osedhi. That is around 63 million oselali in a day. Idwa dhi penjo ng'a. Another thing, webmaster wacho ni 50 bob moro gi ng'ado. 50 bob ni kaluwore gi audit report wacho ni 50 bob ni ok onego bed ni gi ng'ado.
ginero giwacho ni gidwa timo go ang'o. There is no place mane gi agree ni 50 bob cha ing'ado. Koro you can imagine in a day ing'isi ni 50 bob mar iluonge ni service something nyaka igol. How much money do you collect in a day kigolo 50 bob from any person who is going to use eCitizen? So there's a very big hole, very big loophole ma miyo onge kaka wanyalo follow up on kaka pesa mar eCitizen bedo misused, bedo appropriated to other institutions or organizations. Another thing that is very funny, ere kaka three ministries handle eCitizen. There is a ministry mar Treasury, Interior, and then ICT. Why can't one ministry handle eCitizen? Mondo wangeni we are going. A certain ministry is going to be accountable. Nejo pin kuma peso de. Also, nitie discrepancies mang'eny. Ingiso kama onge there has no the reports that are usually given onge mosebedo kagitali. You look back at the issue of Treasury bond, Manotimore. There was a lot of discrepancies in the figures that are given out. So nobody, onge katanga mongeyo ni pesa di mano dhika, pesa di mano donka, pesa di mano otimo kama. Sane, those three institutions, Webmaster, gi PesaFlow, korgi Olive Tree, they are holding around 7 billion. Ibiterogi kanye. Giseka 7 billion they are holding it. Ibiterogi kanye out of the 11 billion. Ibiterogi kanye to yonge kata written agreement. So it is a very big disappointment on the part of the wananchi. We are so disappointed. Ka government and national treasury, it is so embarrassing. It is so embarrassing. Erokamano enya Winnie Mireri adani alok tanga to podwa ntie mana weche gi mag mibadhi nyakora mogi jwang asoya osaso counties sigana makama wada winje to benen moro monego bedno abed piny kwa paro juma manyien karomo mano makelo kanyakla loch mag kor gwenge mopogore chakore county ma Homa Bay bad migao karba sirkal mochung' ne rango kara duol marango kedo kod mibadhi pacho kae EACC oyam kanyo nitiere counties Turi mabende osebedo kanyo kale weche maga mibadhi mabanyo koro osebedo kanyo ka inyo koro ganda mathoth ahinya. EACC oyango ni asoya kod mit bilie podo timo newa e pacho kae ka counties makaluo bende okowe chien sekta mar obila bende nitiere kar kanyo to bende KRA bende nitiere wiye kanyo. Jafamaro Sinto Nyango miwa ler mar chal mar wach e wi report makama kato bang'e waduoka wakole kendo wanone kikidhi mabor. En lipodno mar nonro ma EACC notimo mar higa mokalo mar yango timbe mamono mag asoya, mit bilie kod kit mibadhi mamoko e apise sirikal e kidienje mopogore opogore. Lipodno lero kaka counties kod asoya otimie newa kasani kwan ji machiwo asoya ochopo e atamalo 52.1, jokaw asoya ni atamalo 41.9, katimbe mag deo wang' e apise sirikal ni atamalo 22.5, tiyo marach kod apise atamalo 14.6, deo anyuond ng'ato wuon mong'ere kaka nepotism e atamalo 11.8, katiyo arietha kod omenda jopiny ochung' e atamalo 11.7. Lipot mar EACC bende omoyo Luanda moko kuom counties ma mibadhi ogoye athiratach moting'o Kwale, Kilifi, Wajir, Mandera, Marsabit, Murang'a, Vihiga, Homa Bay kachiel kod Nyamira e kind counties mamoko. E gwenge ma Nyanza, Homa Bay okawo namba kod atamalo 80.7, Migori luwe machiegni kod atamalo 63.4, Kisii kod atamalo 57.6, Siaya law Kisii kod atamalo 50.7, ka Kisumu ni kod atamalo 46.5. Homa Bay, primarily because of issues of medical attention, is appearing there at an average of 12,381. Lipodno lero ni japiny chulo mit bilie e kayud thuolo mar yudo chenro madwarore. Katen bad migao mar sirikal marito le mag bunge mano KWS nomiya asoya ma ok tin Sh200, NSSF nokawo ma ok tin Sh47, migao mar omenda e bade mar chenro mag rutaya nokawo Sh40,000,
Doho nokawo 30,000, okwach kich nokawo 16,000 ka sikunde sekondar mag sirikal kawo mit bilie ma ok tin ne 9,000. EACC bende onyenyo e lela moko kuom jotije mahinyo badhore kendo kawo mit bilie ka obila omako namba kod atamalo 27.6, apisas mag duol machoko osuru KRA kod atamalo 17.3, ruodhi mag gwenge kod atamalo 16.2, apisas mag kaunti marango chal mag chenro kod atamalo 14.6, okinde kod jochoko osuru mag counties. Kata kamano, jopuonje, jofwambo, jopuonj mag mbalariany, jotije bengi, lakteche kod nases gin moko kuom jotije ma jopiny wacho ni ok ohero timbe mag mbalruok kod kawo mit bilie e kachiw chenro magi. Jo-Kenya bende nolero ni bad migepe mag obila, migawo mochung'ne yango oganda mano immigration, obila mag ndara, migawo mar omenda, migawo mar arita kod migawo mar SHA gin moko kuom migepe ma mibadhi ogoye athiratach. Jakom mar EACC Bishop David Oginde mayande ochiwo lamo mane onenore kama geto jogo ma dhogi ohinyo ndong' ne omenda jopiny kendo hero gajore kod asoya. Owacho ni piny Kenya ni kama tek ka lambe manochiwo manomako chuny jopiny Kenya pod en mana geno. It is up to God to decide how to answer prayer. It is for us to pray. And my prayer was that those people who violate the laws that have been put in place, and at that particular time we are talking about the conflict of interest law that has just been instituted, that God would know how to deal with them. How he does that, when he does that, whether he does that, it is his prerogative. Atamalo maromo 23.3 mar jo-Kenya wacho ni negichiwo mit bilie nikech mano kende e yo mar yudo chenro mane gidwaro. Kata malo maromo 43.3 mar jo-Kenya wacho ni negichiwo mit bilie nikech nokwagi. Nyak mar mibadhi pacho ka sani oketo duol makedo kod mibadhi EACC mondo kaw lamo kendo ket motegno. Magi wacho ni madipo ka obedo yo makare mar tieko mibadhi pacho ka masani okwako migepe duto kendo nuro fuke jo-Kenya kawegi kagineno malit. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Integrity Center, Nairobi. Sigamo kod Cynthia Onyango kendo sana chako ka kod jaud bura ma nyatike to modege manage studio karkae. Ruodhi kata chief nyakoro mjwa ko acha ruodhi nyapenye magi gin kingi makanye gin ruodhi chief e kor gweng asoya ni malo atamalo 16 e kin mamoko papo ntiere karka ntie mar KRA ainye counties no kanyo kaka gilore sente wacho ni Kisumu ne lawo mana Kisii ni kod atamalo 50 kod abiriyo Kisumu atamalo 50 Homa Bay omake kod atamalo 80 pesa madwarore kanyo mana mondo mirange mono mirang ni uchope yo makare mheshimiwa acha kodi kanyo no kanyo siambe ni mana bo Kisumu kanyo gi atamalo 70 Kisumu e Nyanza Kisumu mani piny gi 46 e jo odong ni 50 na malo gima adwa wacho wach mar kawo mit bilie kata masoya e Kenya ka ok news ma wanyalo wacho no bogo kawuono e gima osedak godo kuom higni anyalo wacho ni sirikal Kenyatta na tin anene matin kabisa but mar Moi nyaka koro gik sani kama jo Kenya no teme ni do tieko wach mar asoya matin ne first term mar Kibaki kasto we lost it ka Kibaki yudo second term koro bero relaxed koro mangima mosedakie ma ok anyal wuondora ka wuon na wacho ni mani gino buogo ni en gima nyien king'iyo report mag kao maswani nyaka ne pok ne police omis jo modonje manyien ma nyocho kang'eyo ni kare bende bilo gini matinde en mano kindegi giluonge ni mano suru ara wuli bar gi jato fi alero ka gibe kare gibile kama tin but mo ineno mogol ka gite kata ka wacho counties wage te kidhi dala midwan mango opinion mar japiny about the county government jite biro makoni ne mibadhi otime tach kuru gima nyaka watim kaka jo Kenya gini nyaka chakre mna kodi ni wuon kodhi oko manyiso ni ja Kenya mora mora oningo ne kaka inyal tim gini kechine no kaka recruitment mag forces seche moko fail to understand kaka ng'ato nyalo golo $500,000 mondo wango chance ma odhi go e forces $500,000 kijibu no kawa koro constituency na mae kacha ka family nyalo uso lo
magiyudo 500,000 ming'iewo go tich ma ng'ato dhi chamo siling 30,000 titere siling 500,000 inego that family nikech ng'amundike tichni nyalo tiyo for the rest of his life koko accumulate that money mondo dogi. Koro ka wach mar mibadhi gi maswani eto onego wang'iye very keenly, but ka duogo kuom national government gi county government ni chunowa ni nyaka wadog chien ma wang'iye wach mar procurement also. Yeah, kok wang'iye wach mar procurement pod problem ok birum nikech king'iyo procurement ka kiwinjo kata na gima ni somo kanyo kata ka iwinjo news kaka no ilande inwang'o ni nitie mitbile modok kuom relatives manyiso ni tije ma ilando ng'ama nie telo miye anyuolane kata nyathine kata chiege kata midi kata en owuon. Koro ibiro ka ng'eny jo Kenya ma in nyathini kata chuori kata chiegi ok oyudo tich kama inyalo nwang'e gigi in onge chiemo ni timo ohala gi sirikal nikech ka ng'ama ni ofis osekawo tich oluoro kuome monyalo mana chiwe ne en owuon nyathine chiege watne jodalagi manyiso jodhana modong' ni in kama tich yudore kok in lucky mibedo ka nyaka igol mamit bile kibiro yude. Koro miyo sirikal e wach mar mibadhi ni en gima dwarore national conversation. Ok apar ka ng'at achiel kata president nyalo chiwo kawuono wacho ni tieke mutieke ok onyal ge jomioro mondo odhi okonye tieke ka bende makawe. Koro en gima osedonje iwa manyaka wadoga chien mowuoyo nikech kata kidhi king'iyo gi jakidhi piny dono kata kanisa ikawe nyaka pastere monego bed ni koro kelo sanity spiritually biyudo ka gino mulo. Koro onge sekta modong' oko wan matek wacho ni sectors omul te ahinya bende ma koro ntiere kar kae gino donjo nyaka counties ochalo ni en devolved corruption wuok malo koro ridre piny wakili. An abuok ni Homa Bay oyombo jo counties ma Nyanza e okang' mabor ahinya. Min kata kiyombo wadi yombe kata gariyo. Homa Bay ni 80% ng'ama luwe nigi 50. Mano be otimo gino be gi wang' teko sana. So gima ng'eyo ni corruption fights back. And gimomiyo corruption ni tich ne tek en ni web mare bor. Iyudo ka en gima bedo budgeted for. Koro budget moro amora mitimo iyudo ka nitiere allocation moro ma extra namba achiel. Namba ariyo, jok mimiyo tich. Koro nitiere legal ways minyalo timego jok mimiyo tich kata tenders gi bende e public eye onenore gima ber ni Cleophas no mi tender mar $1,50,000 to tijno chutho gimowinjo time en $20,000. Koro $20,000 kosetime $30,000 ni 20,000 duoko ne Wasaga moro modong' to Cleophas dong' godo. Koro it's a budgeted corruption. Number 3 en one. Nikech sani Cleophas kopo ni sani wuok matek dhi e court kata Machakos to askari odinna to of course ni gari mora mora maringo nyaka bed gi kasoro. Ntiere kaka gisekete ma gari mora yani sasa malingo you are innocent until you are guilty until proven innocent by the police. Koro king'iyo the process midwa dhi go e court ni omaki mi dhi cham plea kise chamo plea to ni kesi chaki bedo hard tinya yudo ni seche moko igoli gi bail mar 5,000 kata 10,000 yudo ni seche moko it is convenient mar golo 1,000. Koro imiwacho ni seche misiemo lwedo achiel modong' mang'eny siemowa because we are the proponents of that corruption. Then the last thing ma nyaka koro watim and we have to call out corruption for what it is. We have to prosecute jokma are culpable of corruption to act as a deterrent. Because one of the roles my law to go kata punishment kata sentencing any auditor others from committing the same offense. No gimano timne wa ititu cha. Kopo ni nyalo timne go ji 10 ji 20 moke government. Ming'eyo ni kopo ni timo makosa ti nyalo twe iye oko chuno ni iru ko koti machal nade. Corruption bro bedo reduced. But kaka mjumbe wacho, it's a conversation ma we should have as a country and it is something that we also have to have as individuals. The last thing, Cleophas, ni e-citizen no akelo monotie corruption. Doge. To e-citizen ni emoja komedo corruption. Koro matire ni kata ilos mana systems machal nade. Ka the ethos okocha kodwa, corruption can never end.
Erokamano ahinya. Ayud paro kawuok kuom Winnie Mirei, to mano bende amadhi kawo kaka wach mogik ka watieko sani, thuolo man go odikona ka dong' dakika ariyo kende kata tieke chuth, to koro walore mana ka. Winnie, e wach ma koro nitiere ka mokwako, counties, iwacho ni counties e kama ni geno resruok dhi bire, kae ma koro dok odak, iwacho ni en dag mibadhi, kendo asoya chiwore matek, kendo okang' moro mamalo ahinya. Winnie, kwatieko. Cleophas, an anyalo Homa Bay County. Manyiso ni kinde e diere meeting ni wiya mokuot mogik. To mana kamano abro wacho niya, wach mar mibadhi ni, abro wacho ni devolution or devolve corruption. To gimomiyo devolution or devolve corruption sana nikech koro at the county levels waromo gi wabedo machiegni gi jok matekre gi ng'eny manyalo access government services, manyalo biro miyo they're in a position mondo gichiw asoya, kata giwachi ni timna kama piyo mondo amiyi gini, kata giwachi ni ma yo kende kaonge asoya to kwanyal dhi mbele. To ka wanyalo wacho ni corruption nitiere, to pok wang'eyo ni ang'o momiyo corruption timore. Ok inyal muko osiki ka ok imanyo tiende ing'iye ni to ochomo moringo nyaka kanye. To abiro wacho ni reasons mang'eny mamiyo corruption medore, especially at the county level. Kwanza mokwongo, county levels wan gi corruption types mopogore. Number 1 mokwongo, nepotism nitie mang'eny. Nikech koro ji tiyo dala. Owacho ni nyamera moro nitie dala ka wakele asoye ka. Ineno gima notimore Meru County, okabidoke mang'eny. Ka jodala ikelo bet kanyo gi gimoro amora. Office from head to toe iyudo ka jodala nitie. Number 2 nitie bribery. Number 3 nitie embezzlement. Cleophas, ni in dala omi tiche county government dala, to nitie nyaodi moro mane isechako gero ka. To ini dok dala yudo ka odi chani kacha, to county government nitiere pesa. Biro bet mayot ni mondi ikaw pesa, i-divert, iter dhi ger go odi. It will be so different ka these things ne nitiere national level, ma the national watchdogs nyalo action bede. I really fail to understand. Okonego bed ni wabedo gi corruption e health sector, nikech koro ichulo pesa mondo konyi, to you are paying the tax monego bed ni chuli godo, onego bed ni thiedhi godo. It is very, very unfair. Awinjo ka mheshimiwa kanyo wacho ni oshangani wakili be koro mede list mar corrupt. Mheshimiwa, wakili ok gin corrupt. Ng'ama notimo gino onego bed nodoge, nikech we only receive fees and we work amongst ourselves. Koro wach corruption kanyo okanyal yie gi wachno, nikech whom do we bribe? It is so hard to understand anyway. So on that part, I expected my senior colleague to say that, but we will come to that some other time. Koro kawang'iyo gimomiyo corruption bedo, nitie poverty mokwongo. Number 2, nitie lack of employment. Number 3, waonge gi legal framework ma very strong manyalo curb corruption. So at the end of the day, kiketo ni ng'ato koyud gi issue mar corruption, to there is no serious punishment, then the next person will just do it. Onge gima ginyalo neno ni biro tamogi. Another thing in tribalism. Tribalism kelo corruption. A lot of it. Another thing, below income. If you don't think at a county, imiye pesa matin. Life osebedo, it's so hard at this point. Ngatobiro at the end of the day and is supposed to ask for an extra money from Jomo Sab, money go no serve, without requiring any, extra amount of money. Kawangiyo those issues. How can we reduce these issues? Mondo corruption or dog pay. That will be the solution. Koro kawa beta wago koko ne wach corruption nika to ok wang'e ni gim root cause en mane, we will have failed kabisa. So wanyalo dok mondo wang'i
gik makelo corruption mondo wadil kodgi, and then at the end of the day we will get a result that will be able to curb corruption. Mano e gima nyalo wacho. Akaw mano kaka wach mari mogik. Agoniro kamano ahinya Winnie Mireri. Okinyi ma kawuono bende kubedo kod okinyi ma kawuono. Aduogo e studio kar ka mondo ayud wach mogik bende kawuok kuom wenda man kod e studio kar ka Mheshimiwa Tom Odei. Adong' e dakika achiel kaka achiel kod wakili Wasaga. Achako kodi Mheshimiwa wach mari mogik watieko. Anyalo wacho ni wach mar kawo masoya e Kenya mangima kata corruption en gima koro ok wanyal keto kuom individuals kata group. En gima nyaka koro wayiere ni ji te nyalo time. Obed pastor, obed wakili, obed MP, obed ja county. Koro chunowa kaka jo Kenya ni nyaka wadog chien ma wago mbaka kaka wanyalo kedo gi wach mar corruption. Nikech pesa mwachoko kaka Kenya ng'eny to ok okony jo Kenya. Erokamano ahinya wakili Wasaga. The arms of government nomi tije mopogore opogore. The National Assembly ma wan gi representative margi kae ningo doge drawing board mondo ne gitimo oversight, gitimo legislation and every other thing ma oketnegi mondo gitime sheria. Ka ginyalo bedo motegno e timo tijego to wabro reduce gik vices mineno koro waneno e society kawuono. Oro mane kuma nyalo tieko godo chiwo mana mos na makende ne jo nagi duto tetete. Wameduru take care e kindegi kendo wabed jok ma nyalo read from the front. Yes. Erokamano ahinya. Winnie Mireri osedhi koso pod entiere ka watieko kode kanyo achiel kachiel. Wagoni erokamano kuom bedo kod okinyi ma kawuono e chenro ni mar piny kawarango chal mar piny Kenya sa osekalo dakika 45 tok saa ariyo mane makelowa e giko ka wago erokamano ahinya. Winnie Mireri, wachopo kama ne watieko kar ka tada ok kik awuo kapok amiyi thuolo mar tieko gi wach mari mogik e thuolo ni mar nyiriri 30 twa. Bilo wacho ni mana ni e kinde ma wadhi e yiero wachiegni gi yiero. Problems ma wan go kawuono gi momiyo nyalo bet ni wabiro mondo wabed kae mondo wawachi wang'e ni wadhi yiero ng'ama chal nade mondo problems ma kamae kik makwa mbele. Erokamano. Wakili Winnie Mireri, jakom mar LSK bade ma Southwest branch. Okinyi ma kawuono ntiere kode achiel kachiel kowuok e alwora ma Kilgoris. Mane makelo e giko nyakora mogo jwang' nyinga Cleophas Oluoch. Jagisumo kanya kwar mokeo nyaka sango ang'o wei kauno chieng' tich ang'wen chenro mar pogore kod nyawada Sharon Ong'ao kaeto bang'e ong'e maber ni chenro dhi bedo kar ka mar mbako romo ka warango telo mano mar loch gwenge. Sadek nyaka sabich mar onyango. Oriti Masani, Mbendeno, Ramogi TV.